Opakro jikwara mugiro kama na nyakum ketera mugi TV ka une wang sai chendo mara ngichu welo kama kelo ni weche mosebedo katimore pacho ka wantika gi Belinda Phillips nyar Gema Kala kaka jaloko manwa bang'e buch jopiny mano saa 3 wabrogo mbaka gi welo modhial mabro biro studio ka Isaac Otieno en jagoro bunge la wananchi man Nairobi ka Kevin Oyuko ung'e kaka kimbi embe en bunge la wananchi jakanyo no kaso gi Victor Ongola janon siasa wabro winjo gi pach jopiny to gineno ka sirikal ochomo kanye gitiyo maber koso oyo gidabede broad based koso gidwar mane mbaka modhigo gi jopiny mondo winj pachgi anto kaka pile nyinga en Trevor Ombija jandingo panga jonyakach dendo Ombija taya nyakwar guok ocha pesa magi weche manyien mawango. I must also commend you and the government of Uganda for facilitating greater understanding of the communities around the Little Rock in Migingo. And I'm glad now we have signed the document. Jatend piny Kenya William Ruto kod ma Uganda Yoweri Museveni osingo kelo theke yuarok mar laro chula ma Migingo. The second is a banning of alcohol ads in the TV. Jomath mag kong'o dhi yudore kama deny kaluwore gi paro mar chik ma Nakado kelo mar kumo uso mar kong'o e kuonde ma oganda nitie. IBC koro yango ni kuomgi ni erot ni mar onge chik motegno mar kaka jopiny nyalo golo jood bura kata senators e telo motelo ne yiero. Ero kamano dwer winjo pachi aria deka uchiel nonone kaka inyalo yudo wacha uchaka ni weche manyien ni jatend piny Kenya William Ruto kod nyawadgi mar piny Uganda Yoweri Museveni osiko kelo theke kind jodak e chula ma Migingo ma oseyuare kuom thuolo mar higni mathoth. Ma en thuolo mokwongo ma Museveni owuok kayanga kendo ogolo duonde e midhiero mar jolupo kale e Migingo. Jafombo mar siasa Chris Owino nigi ler mar wachni. Iro marachar makelo geno nenore kama owuok e gwandruok mar kiewo e kind piny Kenya kod Uganda e wi chula ma Migingo. E twak margi kod jofwamb weche e kar jot maduong' ma jatend piny e bore Nairobi, jotelo ariyogo onyiso mor margi mar tieko gwandruok ma osebedo e kind piny Kenya kod Uganda e wi chula ma Migingo. I must also commend you and the government of Uganda for facilitating greater understanding of the communities around the Little Rock in Migingo and the conversation that we have had on how we should bring greater harmony and greater understanding of the communities there and how we can facilitate the joint sharing of resources. And the MOU that has been signed here on fisheries will also facilitate the use and sharing of the resources in the blue economy in a manner that does not create acrimony but promotes harmony between the peoples of that region. Museveni mane loso kuom thuolo mokwongo nyaka ne gwandruok wuog e kind piny Kenya kod Uganda e wi chula ma Migingo higa mar 2008 okopando mor mare bang' timo twak kod jatend migawo mar omenda John Mbadi. And I'm glad now we have settled with my Suba relative who have signed the document. Where is the Suba man? Aritoka. That ritual fishing with our Suba people. At Migingo. Piny Kenya kod Uganda osebedo kod ywaruok e wi chulano maduong' ma romo ekas 0.49 kamoro wacho ni chula ma Migingo yudore e pinygi. Ywaruok makamano oseweyo jolupo ma pacho kae kod midhiero mathoth ka imako gi kod obila mag piny Uganda kinde ka kinde kaachiel kod mayo gi gigi mag lupo. Okang' makamae biro bang' Ruto singo mar goyo mbaka kod Museveni e wi kelo kwe wach mar Migingo dwe mar 6 higani e kinde nyasi mar Madaraka Day e kaunti ma Homa Bay. Ruto omedo duonde e chenro mar chwalo gach reru manyasani kata SGR kowuok Naivasha nyaka Kisumu kochomo Malaba. And that we intend with all programs being in place to begin that program before the end of this year. I have also briefed His Excellency the President
of the commencement of the extension of the dualling of the road from Nairobi to Nakuru to Mau Summit and eventually to Malaba. Chris Owino, Ramogi TV, Nairobi. Onge mar obila mag Kenya Coast Guard machiwo arita ne jolupo e dho wath ma Usenge mogoyo tong' gi piny libamba ma Uganda en achiel kuom midhiero ma jolupo makono yuago ka giwacho ni isandogi gi obila ma Uganda. Kane olose kinde mane giyudo jakede mareso ngima e pi kata life saver jackets kowuok kuom riwruok motisi ni Jiwo Mwanadada Foundation, jolupo go kwayo piny owacho mondo chwal obila mag Kenya Coast Guard mar reso gi e lwet jo Uganda go. Steve Biko miwa ler mar wachni. Mana kaka pile e lako kinyi mang'ich dhi, jo handrech kod omena yoro machiegni gi dho wath ma Usenge mar yudo mwandu ma jolupo wuogo e nam ka gigowo bang' tij otieno marabora. Kata odoko ni en sekta mondiko oganda mathoth e alwora ma Usenge giywago arita margi ei pi ni mar kinde ka kinde obila ma piny libamba ma Uganda makogi ka gintiere Kiluwa, gino machunogi mar tiyo gomenda mathoth ka wegi ka achiel kod yegi thuolo. Nge shida ma Uganda ni osebedo too much. To apenjo maler ni to polis ma Kenya gi gin gitiyo ang'o? Kose gin gi winjruok gi polis ma Uganda maka giwuok oko gibe mondo girit giket arita makare kuom jogi. Arita ok ber ahinya ne jo Kenya e nam kaendi. Mokwongo kaka ineno jowa majirani kaendi Uganda polise go sandowa kabisa nikech wanto polise wa pok nwa neno ga e nam kanyo endo. Gin ok giritwa. Koro polise ma Uganda gi ninyisowa ni gin namen margi to kisinga ne marwa. Nok mar jacket mareso ngima ng'ato e pi kata life jacket gi dho ngere bende en midhiero machielo machunogi mar donjo e nam nono maonge jakedno, gino maketo ngimagi andaki. Odiochieng' ma kawuono wegi yedhi mahewo 20 koro nyalo buonjo bang' yudo sir mar jakede mareso ngima e pi kowuok kuom riwruok motisi ni Mwanadada Foundation motelne kod jagoro mongirore mochung'ne arita maiye Laktar Raymond Omolo. Maisha mar jalupo en gima muhimu kabisa nikech ka maisha ne ok ni kare to activity duto te madhi mbele Usenge ka ok nyatimore. Koro nyaka wangi safety mar jalupo monde. To wachiwo jakede gi nikech research nyisowa ni atamalo mar jolupo matho e nam ni malo kabisa to githo nikech seche moko kalausi mane nam. Quality mag life jackets mwayudo ok en match quality mag gini piny kabisa but mikelo nwa kawuono gin of quality wagoni niero kamano. Kotelne kod jakom dho wath ma Usenge Dida Najima, jolupo go kwayo piny owacho mondo donjre wachno kendo chwalo obila ma Kenya Coast Guard e tong' Kenya gi Uganda mar gayo tijgi ei nam kendo resgi e lwet jo Uganda. Chwalo kwayo mara ne national government ni kade giyie gimiwa arita makare. Mokwongo ang'eyo ni security ma Kenya is of high standard than ma Uganda. Ang'o momiyo wan jolupo mago waonge arita. In fact jok mwaromo godo e nam kanyo ibro polis kinene nam en ma Uganda ma Kenya pok nwa neno. Nwakwayo sirikal ma Kenya kaendi mondo mi gitimnwa arita mana kaka jo Uganda bende ni arita makare. Wakwayo ni mondo iye mondo koro gikawuono tikawnwa action mondo waduto wayudie kony kowuok kuomi mondo walup gi kue wawe doko bedo jomodhier pile pile to gige wakete nam ni mondo wamed dhi mbele. Steve Biko, Ramogi TV, Siaya. Paro mopogore opogore medo nyuolore kind jodolo kotenore gi okang' mokaw gi kuku mar jotend migepe mar puodho paro ma sirikal loso chike matayo kuonde lamo ma pacho kaendi. Paro ni ne ogol gi aput motelne kod Mutava Musyimi manochuo gi bang' kano oganda mahewo 400 noyud ringregi e bungu ma Shakahola. Lydia Okeyo nigi ler mar wachni. Okang'no makoro kaw gi kuku mar jotend migepe mar puodho paro mar chugo chike matayo kuonde lamo koro nyuolo paro mopogore opogore. Lokruoge ma kamago ting'o loso chike mabiro tayo ute lamo, chugo aput mabiro rango weche kod chal ute lamo, jiwo riwruoge mag kuonde lamo kendo neno ni chenro magi ota makare. Jadolo mar kanisa mar All Saints Cathedral Provost Ivan Somolo osiro okang' makamano ma owacho ni biro gayo leo magalagala machuogore e Turkay. Kata kamano jadolo mar Power of Jesus Around the World Bishop Pogonyongede ogwenyore kod paro makamano. Wasebedo e riwruoge mag dinde mag jotend kanise mopogore opogore. Tachiel kuom gik ma wasebedo ka wawacho ni nyaka walu yorno
mondo wabed kod gima waluongo ni code of conduct. Mano kobeti, wabiro chwalo bende ne kata migawo miwacho ni biro keti no endo. Mondo mi bed jadolo, onego bed ni ichopo 1, 2 kod 3 ma kiwuok oko mar mani to koro duol ma wacho chande nyalo deal kodi kaka chik dwaro. Gima miyo sirkal donjo gini onge tiende kech government ni kod all mercenaries magi nyalo ng'ego movement mar ji nikech gin gi sub chief, gin gi kidhedhe, to gin gi ji mabe nie kor gweng' mong'e gik katimore. Ka ng'ato puonjne opogore to ji winjo te onge ng'ama nyalo onge gima itimo in mudho ma ok nya neno. Jadolo Evans dwaro mondo mi commission ma iget chuogino kata kamano nyaka ting' jodolo maka ok kamano to paro makamano biro gore Luanda ka korka kore Bishop Ogonyo Ngede to neno ni nowinjo kawo pach jopiny kata kapok opuodh paro makamano. Ok inyal loso gima dwa tayo ngima mar weche lamo to kiketo jok man kod lony e wachni. Lydia mano waluongo gi dho kisungu ni non-negotiable. Mano modho pi chon gokinyi. Reform ma sirkal kelo mondo ket ka magi eri ok bi konyo. Agidwaro mondo onego bedie public participation ma jogi bedie piny, ma ji bedie piny, ma ji wuoye te. Koro idhi yore od bura. Kose yore od bura to kamiti mochung' e weche giki biro chako kwanyo pach jo Kenya. To kanye kama jodolo kawan gi jo bishobewa gi archbishobewa ibiro kawo pachgi. Omiyo kata duolno kibiro losi biro yudo ka ji osetwak mochiwo pachgi malach mokalo. Bishop Ogonyo seo sirkal kuom rem kawo okang' mar rito oganda kaluwore ne gin kod oteku mar ng'eyo gik matimore konde duto ma pachoka to kar mano gidwa donjore e kanise duto nyaka mago moriere. Jachien nobiro mondo kwal, nobiro mondo negi, nobiro mondo kethi. To wan kaka jomanie spiritual realm wang'eyo kaka wadil kod chunje mochido gi te. Kanisa dhi maber nyaka ndalo mane wayudo uhuru kata kapok wayudo uhuru kata indigenous churches mane ochakoregi ng'eny gi osebedo ka luwo gi follow up their constitution to kendo pok giketho. To ka joma oseketho ng'ech gombo mar pinyni kata gombo mwandu momiyo jomoko timo moko magalagala makoro gimiyo ginego kata ji tho kokimno yudie pesani. Joma kamago sirkal ok onego nywandgi kanisa mamoko. Jopiny nyokwa mondo mi obed motang' kendo kik gitem donjore e lamo moko magalagala manyalo keto ngimagi kamarach. Lydia Okeyo, Ramogi TV, Nairobi. Apisa machon mar lweny Patrick Osoi gikone nochwale nyim doho ma Kahawa tok meko mare otieno manyoro kotudore kod loso kweth moro mar apisas machon mag arita kwe pacho kaendi ka giwacho ni gigeto nono lal kod ndhicho mag oganda. Kata obedo ni ochwale doho pok oyangi ni tude gi ketho mane ka ambis jamin wach to koro kwayo doho ndalo 14 mar medo dinone eka nonro dhi nyime. Okinde mochung'ne bura bende okwayo doho thuolo mar nono apisa mochung'ne timo nonro e buch Osoi. Kwayo ma doho noyie godo. E kindego nyawadgi Jackson Kuria bende nomaki oko mar doho ma Kahawa. In the prebail report, it is premised on the unknown facts that the first accused person is a police officer with full police powers. The good probation officer didn't have this information, and had he sought this information, she could have arrived at a different recommendation. Do an application confidential, don't file on the platform, swear an affidavit giving reasons why you believe that he will not be safe at Nairobi remand. Serve the DPP, let me deal with it. In the interim, he will go to Nairobi remand in seclusion. Give him a cell away from the other, from the co-accused. Duol makedo gi mibadhi EACC osingo mar tiyo gi migawo mar omenda ka gigeto duoko piny weche mag mibadhi. E kinde mane gitwak gi jofwamb weche log tich mar gibure Nairobi ka gilero ni achiel kuom weche ma gisetwaki oting'o chandruoge ma migawo no kalie mar chwalo sir mar omenda ne sectors mopogore opogore. Gino ma jatend migawo no John Mbadi osingo mar ng'eyo. Mbadi bende notiyo gi thuolo no mar lero lokruoge ma obiro neno ni oduoko piny chenro mag mibadhi. Moko kuom lokruogego ma ibiro kete sector no oting'o chudo mag jotije makoro ibiro tim kod lai manyasani. The system that we have just rolled out that will ensure that we streamline our procurement processes so that we curb and reduce drastically, if not eliminate corruption in procurement process. We are moving away from
cash basis of accounting to accrual basis of accounting. The other area is the zero-based budgeting. We have complained in this country that the pricing of common user commodities in the country is completely out of the mark. We are carrying out in terms of integrating the payroll system. All MDAs, all ministries, departments and agencies, and county assemblies will all be onboarded, and you will only be paid salary through this integrated system. The pension sector, where we are also again automating and integrating the payroll system. Jatend migao mar ohala e pacho ka endi Lee Kinyanjui owacho ni okang' mar piny Tanzania geng'o jopinje ma oko timo ohala matindo e pinyno en ataro mar winjruok mar riwruog pinje mag Afrika ma ugwe miluongo ni EAC, kendo gie sani okang'no hinyo ohala mag mwandu mawuok piny Kenya ka. Owacho ni piny Kenya dhi timo twak makende kod piny ma Tanzania, to ponono ni winjruok ok obetie, to piny Kenya bende dhi kawo okang' ma piny Tanzania okawo ne jo ohala ma Tanzania. The measures taken by Tanzania have actually made our goods to be more expensive and therefore not competitive. In most of the categories, they've gone up by about 25%. Some of the products that we were selling in markets within Tanzania, including Farmers' Choice products, now attract an inspection fee of 68%. So when you add 68% to the 25%, it comes to around 98%. So that simply means that we are not able to sell literally anything into that market. As to whether retaliation is one of the cards on the table, maybe the point is we can't rule it out. But I think that should really be the last thing. The first thing is to give diplomacy and negotiations an opportunity. And that's really the direction we want to go. And we believe at the heart of it all, Kenya and Tanzania are great partners. Jo Kenya moting'o jo ohala kod riwruoge makedo ne ratiro mar oganda oseyo tend piny Tanzania kuom okang' ma pinyno kawo mar kumo jogo ma ok jo Tanzania e timo moko kuom ohala matindo e pinyno. Kaka George Juma leronwa, giwacho ni maendi dhi thiro ohala kod tudruok e kind piny ma Kenya gi Tanzania. Mae en achiel kuom rangego ma idonjo godo kendo iwuogo e piny Tanzania e tong' mar piny Kenya kaachiel kod Tanzania moyudore e boma Isebania e kaunti ma Migori. Odiochieng' ka odiochieng' kwan oganda mathoth mawuok e piny Kenya tiyo kod rangajni kod mamoko kadonjo e piny Tanzania, kamago mawuok e piny Tanzania bende tiyo kode kod mamoko mode counties kaka Mombasa e donje piny Kenya ka gitimo chenro mopogore opogore to ahinyo ohala. Kata kamano luoro nitiere ni chenro mag ohala ma osebedo e kind pinje ariyogi to ahinya e counties mogoyo tong' kod piny Tanzania kaka Mombasa kaachiel kod Migori dek ok dhi makare kaluwore kod chik mogol kod tend piny Tanzania mawacho ni nitimo kuom kit ohendni matindo ma jogo mok jo Tanzania ok dhi yienegi mondo koro tim e pinyno. Ketho relationship maber mosebedo e kindwa gi jo Tanzania. Wasebedo ka watimo kodgi biashara kendo gimbe gitimo kodwa. Koro ka tek to tek, koro ng'ato ka ng'ato ogo biashara e dhodgi. Is high time now Kenyan High Commission ifungwe. Hatuoni need ya sisi kulazimisha uhusiano. EU mko wapi? Nyinyi mnasema mko pamoja, sio mwachaguana huko Ethiopia, Addis Ababa. Angalia anaojiri hivi sasa. Wuotho Migori ka mon mawuotho go dheri winjo mane unichangia gin mon temo ya mana Tanzania. Pachgi mar tamruok mar uso konyo to nwasechako neno chon, kata kiwinjo kaka japiko ywak kidhi ga piko ni kono to en apiko no nyaka make. Joale kaunti ma Migori kod jokanyo romo kendo ne oganda e kaunti ma Mombasa ose okang' ma okawo kod piny Tanzania ka giwacho ni odhi thiro chenrogo mag ohala kaachiel kod tudruok e kind pinje ariyogi. Amevunja East Africa Community. Maanake wakati East Africa Community kwa inakuwa inaformiwa ilikuwa inatakana kuwa na free movement of people and trade. Ili jambo likiwa litawachiwa hivi halitashughulikiwa, basi hata ile nyimbo ya jumuiya ya kitaifa haina maana katika Afrika yetu. Joale kaunti ma Migori wacho ni kata bende gisebedo ka gitimo ohala kod oganda mowuok e piny Tanzania ok gisebedo kod lwasi maber mar ohala e piny Tanzania. Weche mag apiko tek ma jomoko ng'ado mana i bungu mondo mi gidhi Tanzania, kendo kata ka gidhi Tanzania kamano to duokgi bedo matek nikech joka law ji kocha kabisa. George Juma,
Ramogi TV. Ai wadhi yumoro machuoko dogo bang' daka matin tan kuseoro te mar Ramogi TV driver ma indi Paul Onyango kan ralingo asembo anenu maler kenda mor gi Ramogi TV. Erokamano Ramzi Manoa mar Kobura Masogo. Aneno Ramogi TV ka wan gi minoda Irene Manoa maler kabisa. Erokamano ahinya Ramzi. Erokamano kelo benti Ramogi TV aneno news ka indi kan wang elongo kadem musna jaoda min Precious mano nyaro yoma Matulu. Erokamano ahinya Nixon Umo Jagongo Nyawita ocheni aneno Ramogi kan Komarok. Driver musna wuonwa Joseph Oreko Siro kod minwa Kezia Oreko. Erokamano ahinya. Ramogi TV chopuno maler seme korwenje awe maber odhine Wilfrida Arindo mar Oyude. Yuarok mamigingo no to nego koro rum chotho ma Bishop David Mbae. Erokamano ahinya oduogo bang' daka matin kikidhi mabor ahinya. Introducing Wigo, your trusted ride. The ride with the most reliable, verified, efficient and transparent drivers. With fabulous cashback incentives for passengers, each trip on Wigo feels like an upgrade. Download Wigo from Play Store or App Store or SMS Wigo to 20425 and ride with confidence. Wigo, let's go. Koro wire anyuse jo pine to ber bungu en ang'o tang'o mi waketho bungu to wanyalo preserve gi nang'o. Ombasa ni onya thiedho sickle cell anemia, onya thiedho pressure, onya thiedho kidney failure, onya thiedho kata hemorrhoid. Koro hemorrhoid iluongo no rienyaja. Kibiro ka ma iluongo ne pedo ne nyako ok nya nyuol. Koro gini ne nyalo miyo nyako nyuol to nonya tie magi pedo. Royal Mabati Factory Limited yud mwandu wa ginengo mogonyore e uso mar dir higa. Corrugated to kod box profile e nengo mar $405 kende mita ka mita. Brick tile e nengo mar $482 mita ka mita to kod Roman tile e nengo mar $517 kende. Bid mus wakelni mwandu ni nyaka idhudi kamora mora ma intie pachoka. Gochnwa e namba ma en 0722 638 kata ket oda mari e mbui ma en www.royalmabati.com. Iseyudo nyudo nikelo nyako chia jolokore nyeje lunga nisandi nango nyako chia nigi ere kondo jalo siko kacha ndigi mon nyako chia utemo kakono. Karaena ngo chandrika ang'o mamigo koko matek kamano. Mae bengi mane parnit gira jipo dhiye to sani kori wache TV kae ninte jokuoge moko mantie iye kuro. Penjo mupenjo go wabro duoko tetok sani. Warwaki kende chenro mar ng'ich welo riwruok mar jopuonjre ma jotelo mag mbalariany ma pacho ka endie koro dwaro mondo sirkal olos aput mabiro twak ewi kaka kuonde tiegruok mamalo biro yudo pesa mar siro somo kapok jopuonjre mowinjo riwre kod mbalariany higani odonjo e kuonde mag moluongie. E twak mane obagi kod jopuonjre go e boma ma Nairobi gikone gisandore sikunde nikech piny owacho oserem miyogi omenda mar somo. Judith Omondi lero wachni. They are doing empowerment. A lot of empowerment. Why can't they? Kumaha odwe koro twak osebedo maliet ewi reso sekta mar somo e yor omenda. Juma ma okalo jopuonj mag mbalariany nyicha osiemo sirikal ewi wacho sara maggi magikoni deko kendo bende indoso. Kawuono jopuonjre ma otelo ne mbalariany mopogore opogore oromo mar kelo paro kanyakla ewi kaka ibiro res somo mar mbalariany mapiyo kapok jopuonjre manyien odonjo chakre dwe mar 8 higani.
Eromoni oyangore ni jopuonjre ahinya to manitie mbalariany mag jigiwegi ok nyal timo penj nikech piny owacho pok ochwalo omenda ne skunde. And most of these students in our institution, the private institutions, have not received their help. And they need this help. For you to sit for an exam in a private institution, you have to have completed your school fee. We have the majority of the students affected, especially in batch number 6119, which up to date, they have not disbursed the help loans to the students. E kinde mane piny owacho mar Kenya Kwanza ka otelo, ne nitiere aput mar Profesa Munavu, mane ogolo paro manyien ewi kaka mbalariany biro yudo omenda, paro mane oketo jopuonjre e kidinje ma opogore opogore. Ywak ne nitie kendo ne oyaw rangach mondo jopuonjre or kwayo manyien ewi kidieny mar nyalo ma oketgie, duoko magikoni pok giyudo nyaka kawuono. Concerning the appeal cases that we forwarded to our students, you will find that the government or the help loan and even the system itself that was formulated has not served the due process that we ought to have been implemented. There's some Gen Alphas behind us. What are they going to take home? Is it the same education that we are getting where we don't have the funds that we require? Kaka yo mar tieko ywaruok koa kuom jopuonjre, jopuonj kod jotije mbalariany mamoko, koro kwayo owuok mondo bag twak mabiro kelo kanyakla ji duto kapok jopuonjre manyien odonjie mbalariany mondo mi oyang ni rem manitie ibugo nang'o ahinya to ne yor omenda. We are calling for a student-led solution, a convening of a national stakeholders dialogue. These are the students, these are the student leaders, the lecturers, the Ministry of Education, and all development partners that have an interest in bettering the education system in Kenya. We now formally, 1, urge the Ministry of Education to facilitate and co-host this national dialogue with the next 60 days ahead of the next university intake. Secondly, request the Office of the President and Parliament to formally support this process through executive memoranda and legislative engagement. Nyaka sani mbalariany ma pacho ka ni kod gope ma hawo bilion 80. Kalure gi weche mane owach kod jatend migawo mar omenda e od bura, chal ka gima piny Kenya onge kod omenda ma oromo e siro somo ma pacho ka. Judith Omondi, Ramogi TV. Jodak e gwenge mag Kuria West yuago monj ma kinde ka kinde ma itimo kod jogo ma omanore kod bunde moseweyo ka moko kuom oganda onegi ka mwandu bende osekwal. Jojuma miwaler mar wachni. Nek mar achiel kuom jolbo manya Bohanse e sub-county ma Kuria West mane chiel kod Magina kar sa achiel mar midhiambo tarik 28 mar dwene omedo chumbi e adhola ma jodak e sub-county ma Kuria West ma osudo ka yuagro chuok magarite kwe. Jao halani ma oyang kaka Mugendi mane chiel kod Magina ka jolwetene neno omedo kwan jog mosne kod jomaundu ma omande kod bunde e sub-county ma Kuria West e kinde ma dweche 3 mokalo. Kumbe alikuwa amemuua huyo kijana hapa. Huyo kijana ni kijana mwenye anajitafutia, kusema tu ukweli. Ni kijana mwenye anauza mkaa, anauza mafuta. So angechukua chenye wanachukua basi wamwachia roho yake ili atafute kesho tena waje wachukue. Kijana alianzia mbali. Alianzia kupalilia mashamba ya watu, akapata hela kidogo, akafungua biashara yake. Hata mkiingia katika duka lake halina vitu vingi. Mugendi ne oriko nitiere karo hande kama use mwandu matindo motingo maka alore kod mamoko e kinde jomaundu mane omane kod bunde ne ochile kod lisasi mawito ngimane. Joneno wacho ni bang' chielo johala ni kod lisasi jomaundugo ne owuotha mos kendo ne gilal ne oganda. Hiyo kitendo ilitendeka tu mchana around saa moja. Hata majambazi walitoroka na hiyo barabara ya kwenda Moinya Bohanse, kulikuwa na street lights zinawaka, walikuwa tu wanaonekana hadharani. Kama jana tunasikia watu walikuja hapa mapema, wakaja wakakaa kwa penye watu wanaripea pikipiki pale, na bunduki yao ilikuwa inaonekana tu kwa nje. Kambi ya polisi kwa hapa karibu jamani. Ne kod kuo mag mwandu ma itimo kod jomaundu momandore kod bunde osekelo paro mathoth e yo ma jotend teko gwenge mag Kuria West osebedo katimo tijgi. Muongee na hawa maaskari wetu hawa waweze kutulinda, kwa sababu wao wamempiga risasi na wakatembea majestically wakipandisha polepole. Maaskari wako hapo watulinde sisi wananchi, tusaidiane. Sio askari peke yake, ni mimi na askari tuwe kitu kimoja ndio tuimarisha usalama wetu. Nitiere oganda buora mosa yudo ng'ol kama ok bende oswito ngimagi nikech maundu ma itimo kod jonjore e gwenge mag Kuria West.
Monj makinde ka kindene bendo simimo kuom johala gwigigo koro dako luoro sama gitimo ohandgi. Leta shida katika soko letu la Nyabohansi kwa sababu hata biashara itaadhirika. Ni nani atafungua biashara kuuza? Saa hizi maduka mengi yamefungwa kwa sababu ya kifo cha huyu kijana. Jodagwego ma Kuria West dwaro mondo koti ndarita kwe ojiw wechego mag arita ka bende gikono piny owacho mondo loke obila mayulo e tich kendo kelnegi mago manyalo konyo e thiro maundu. Sasa tunaomba serikali pia kama maaskari wafanyi kazi mwabadilishe, mtuletee wengine ambao watatusaidia. Maisha yamekuwa magumu, biashara ikiadhirika hivyo watu watafanya aje? Kwa sababu watu hawatakuwa wanafungua biashara kwenye saa moja. Watu wamekuwa wakiuza hapa mpaka hata saa 3, saa 4, saa 5 ya usiku. Tuko na light ya kutosha, lakini sasa watu wameogopa. George Juma, Ramogi TV, Migori. Duol matayo yiero pacho ka men IBC koro yango ni jopiny ok nyal golo jaod bura telo kaluwore ni onge chik machiwo lai malong'o mar timo kamano. Jakom mar IBC Erastus Ethekon lero ni kata obedo ni pend chik kare mar 104 to chiwo thuolo mar golo telo jatelo moyier, od bura pok oloso lai makare monego luw e timo kamano. Simpros Okinda nigi ler mar wachni. E thuolo machok mokalo, moko kuom jo-Kenya osebedo gi paro mar golo e apisi, moko kuom jood bura magineno ni ok ti makare kaka katiba dwaro, kapok ochopo yiero matimore higni 5 ka higni 5. Kaluwore kod wachno, moko kuom jo-Kenya kamoting'o Shakira Wafula, Marvin Mabonga, Dominic Omondi kod Sichei Soet nochwalo kwayo margi ka IEBC gidwaro mar golo e telo jaod bura ma Nairobi County Esther Passaris. Jo-Kenya go mane luwo pen chik kare mar 104 ne dwaro golo Passaris e telo ka giwacho ni oketho chik kendo jwang'o tije ne joma noyiere. Lek makamano kata kamano tore kaluwore ni gie sani onge chik matayo chenro mar golo e telo jaod bura moro amora e pacho ka. E oboke ne ute fwambo, jakom mar IEBC Erastus Ethekon lero ni fuok makamano wuok kaluwore kod ng'eto manogol e bura mane nitiere kind Katiba Institute kod apisi mar Attorney General. E oboke ne ute fwambo, jakom mar IEBC Erastus Ethekon lero ni fuok makamano wuok kaluwore kod ng'eto manogol e bura mane nitiere kind Katiba Institute kod apisi mar Attorney General kama bath chike matayo yiero mar 2011 noyangi ni odhi ataro mar chike mapachoka. IEBC omedo lero ni kata obedo ni od bura noloso chike matayo lai mar golo e apisi MCAs, onge lokruok makamano manotimne jood bura mag Senate kod od bura mamalo. IEBC koro oro kwayo od bura mondo gichuog chike makare mabiro tayo chenro makamano. Nyaka mano timre, dhi chuno jo-Kenya mondo ohore kendo ti kod jotelo manoyiere yiero mokalo ka ok kamano giritiero manyien mar 2027. Simfros Okinda, Ramogi TV. Wadoka ne mbaga moro manwago ka endi mano kochomo kuro yo maler kuro ler nugo ni apisa machon mar lweny Patrick Osoi giko ne ochwale nyimdo makahawa tok meko mare Otieno Manyoro kotudore kod loso kweth moro mar apisas machon magarita kwe e pachoka ka giwacho ni gigeto nono lal kod ndicho mar oganda. Kata obedo ni nochwal gi e doho to pok oyangi gi ne itudo gi ketho mane ka apis jamin wach to koro kwayo doho ndalo 14 mar medo dino negi ka nonro to dhi nyime. Okinde mochung' negi e od bura bende okwayo doho thuolo mar nono apisa mochung' negi timo nonrono e buch Osoi, kwayo ma doho noyiego. E kindego to nyawadgi Jackson Kuria bende nomaki oko mar doho makahawa. Achije duto auchiel mane odonjnegi kod ketho mar nego rawera kendo japuonj Albert Ojwang' biro rito madirom dweche 2 mar winjo kapo nono ni doho biro weyogi kod rambun kata oyo. Maendi tok doho yudo ripot mabiro konyo tayo ng'eto ewi chal makamano. Samson Talam, James Mukwana kod achije 4 mamoko koro ibiro din negi e rumand ma od ang'ech ma industrial area nyaka tarik 22 dwe mar 9 kibiro winj ng'eto mar doho. E kindego doho bendo chiwo chik ni obila James Mukwana mosebed kidine tesend obila ma Capitol Hill mondo din ne kar kende e rumand ma industrial area kaluwore ni nitiere luoro mar ngima mare. It is premised on the unknown facts that the first accused person is a police officer with full police powers. The good probation officer didn't have this information, and had he sought this information, she could have arrived at a different recommendation.
Do an application confidential, don't file on the platform, swear an affidavit giving reasons why you believe that he will not be safe at Nairobi remand. Serve the DPP, let me deal with it. In the interim, he will go to Nairobi remand in seclusion. Give him a cell away from the other, from the co-accused. Odonjone weche mag ohala ni jopur chele mawuok e alwora ma Nyang'ande kaunti ma Kisumu okwedo okang' ma piny owacho kawo mar puodho kelo chele marachar metric ton 500,000 kawuok e pinje maoko ma ok oketnegi osuru. Jopurgo wacho ni keyo maggi pok oyudo kata chiro pacho kaendi, gino mochunogi mondo giuso chele ne nengo mapiny ne jo black mawuok Uganda. E sama to piny owacho to lieko ni michele orumo e chiro kaendi. Millicent Adhiambo ni kod lero. E sama piny owacho to nigi chenro mar yawo chiro ne ochele mawuok e pinje maoko mondo omol pacho ka, jopur chele to yango ni wachno koro medo mana olokoyo kuomgi. Michele wan godo ka, kata sani wan gi michele. Kaka an, kumine ni kecha, an gi michele monego bina kayo Friday ni. Eka sareyo, mosebedo ready. Koro wen buok ne an, ni michele onge. Michele an go makata an be ago tamsi ni achaka dhi wite ne jo Uganda. Sirkal we wuondowa. Nikech sirkal ma wacho ni dwa omo michele okono. Wan ma wato kata higa mokalo nyowa uso michele atasara. Koro sama giomo michele oko to mag to wejo Uganda ma omo tero kuchacha. Kara gindo magi omo oko no to giomo nango to ma wagi to giwe nindo kai. Koro wan mano kaka jopur wadagi. Kech michele ma en gima neno gi wang kendo ubiro nyaka ground. Mok ni idhi bete pie dua kamoro tiluongo ng'ato. Ma en gima ne round ma pi maringo magi jopur, magi michele tinga choke yo kacha. Koro Kenya ok nyal bedo import to gin export. Jopurgo ywak ni jouso mawuok e piny libamba ma Uganda ema sani nyiewo ochendgi e nengo man piny mokalo, gino mamiyo gidong' ka gigonyore mana gi pado. Wach mar omo michele oko to magwa to kwamo kae jo Uganda ma omo dhi nyaka gi rice jam te. Ma inyalo los godo chiemb gwen mondo kony jo Kenya. Loja Uganda bichu, moka ni anen propaganda lori chochungu jo ne ipuodho ken kata ndara, ene ipuodho. Ikayo timiyo ok nyang internet, gini mangi internet ma Kenya. Koro ngiso ni kikoro gikawe direct, wakia kata tanage mwagolo ni kich michele ikawo gi puodho. To kaluwore gi sirikal, kokale duol mochung' ne pur pith kod chiemo, AFA, piny Kenya dwaro tan 1.3 mar ochele iga ka iga, to mana tan 264 kende ema piny Kenya gologa iga ka iga, manyiso ni nitie rem mar tan 1,000,000, kendo pur ma pacho ka golo mana tan 20 kende mar dwaro mag ochele pacho ka. Mano koro miyo piny owacho mako chung' mare e kelo tan 500,000 mag ochele kaka yor geng'o ngaji kod dwaro mar chiemo e kinde machuok mabiro, kendo konyo e duoko chien nengo chiemo kod mwandu mochuno mag udi. Ka koro chike kod dwaro matayo ochele mabiro donjo pacho ka oting'o ochele mana mar grade 1 kende ema ibiro yiene donjo pacho ka. Ochelego nyaka donj pacho ka ma ok odeko ne tarik 31 dwe mar 12 2025. Ochele duto mabiro donjo pacho ka nyaka bi puodhi kendo mi lesen gi duol mochung' ne nono mwandu pacho ka, Kenya Bureau of Standards. Magi biro timore ka ochele duto manie dero mag piny owacho osebiro us duto. Kata kamano, e puothe mag ochele e gweng' ma Nyang'ande, Nyando, lwasi opogore ka ywak jopur ne sirikal chalo kamae. Onego beni sirikal tudore to bire ground to gikawo michele kuom jopur. Raw materials nitie. To giwacho ni raw materials onge ni chakiomo oko abuok. Chiro emwa koso kaka jopur. Kapok gikelo michele gi import kokelo, onge ginyalo import michele gikele Kenya to gin gibe gi jo Kenya go. Gibe mag export michele to Uganda. Koro gikwong gichung mag export Uganda ni mondo ka giwach michele onge, nikech Kenya wacho ni onge gi michele to in michake miyo ng'ato chiemo tiwacho ni denyo. Mchele nitie. An gi magombo mana ni pesa magimiwa, mchele to nitie. Mondo wang'i kaka wayaro badwa mondo wapur malach. Millicent Adhiambo, Ramogi TV, Nyalewa Scheme, Kisumu County.
Bas wadhi yu moro machok tano kapod ote magu pod medo donjo e yu mapek ka endie Reverend Dickson Ongola ma Homa Bay. Wacho ni Trevor ma Reverend Dickson an kod jaduong Joshua Ongaro Ramogi TV ler Kindu Bay ka endie yie ni duol matayo yor lamo ber. Jomoko osebaro ma oweyo nyaka yo. Erokamano ahinya Reverend ageno ni mosona jo Homa Bay kanyo neno ka ntiere machielo ka endi Collins Obuon. Wacho ni bia mi puodho ipuro chele. Mano ni Collins Obuon ker mar chokora Kenya mangima. Erokamano ahinya. Ramogi TV ler adua waneno habari ka wan Odili Gardens Kisumo ka endi aoro mos ne Grace Anduru mong'ere gi nying mar Mama Lavenda. Aoro mos ne Honorable Dr. Joshua Oron gi Joshua Odongo kod Governor Nyong'o ma Jono Nyango from Owiti Foundation CBO. Opak Ruoth Trevor ma Martin Ochieng Lago ka wuok Ruea. Aneno Ramogi TV makare kan gi mama na Nyalago mos na Bishop Mara Charles Mayoga mar Israel CA Korowe. Erokamano ahinya neno ka Tom Makumbi nitie ka obijataya Ramogi kelonwa weche manyien e yo makare. Amoso Engineer Ben Omolo ka en Kisumu, Berry ka en Mombasa, Mr. Tom Akumu gi Mrs. Rose Akumu ka gin Ahero Kochogo, Mama Ella ka wan go Butaka ma endi boss wuod Nyaseme antiere Nairobi Makadara. Erokamano ahinya mosona jo Makadara kanyo. Waduogo bang' dakika matin kidhi mabor ahinya. Guess what? Citizen Duka now delivers! Get amazing discount on your favorite essentials and have them brought straight to your doorstep, all for just 200 shillings delivery fee. Go to citizenduka.com, select the product you want, pay, and we'll handle the rest. Citizen Duka, the home of discount. Saa zingine mambo kupata bila plan. Gas ndio imeisha, landlord akuache upumue, mtoto ni mgonjwa na bado ni mid-month. Usijibox kwa noma. Piga *531# and sort your emergencies with my Mobi Civil Servant Loan, iwe usiku au mchana. Kama wewe ni civil servant, sasa uko sorted. Dial *531# and get up to 20,000 shillings and pay from your next payslip. No paperwork, no guarantors, no drama. Ni wewe tu na simu yako. Register now and see your limit in seconds. Built for Kenyan civil servants. My Mobi, iko sorted. Woktich ka woktich wakelo ni duon ya Wotonagi. Kabinet chario kati chario nyakumunga juang en odiochieng' mar yuto mari. Chieng' tich adek kati tich adek nyakumunga juang en odiochieng' mar mine nyalo kachiel koda weche hera. Rawendo kachopo tich ang'wen nyakumunga juang wakelo ni kama nene, yani TBT kod thume mamit mokalo. Furahi the edition and Thum Kaliech. Loso kapuoyo nyakumunga juang. Ka wakelo ni jo thumbe mopogore opogore. Kanyo ndio bende wakelo ni gimiluongo ni Ben Yawan. Hiro Kisumu Dala on Saturday 2nd August 2025. All the deals on Malisafi from 9 a.m. followed by the M-Pesa 18 and over Sherehe from 6 p.m. Tupatane pale Jomo Kenyatta International Stadium. Wekuja na vibes. Chako chon loyo dhi kajuoga. Ma tiende ni bedo gi ikruok momondo, geng'o masiche kod midhiro mang'eny mabiro e ngima dhano. Jatend migao mar tuke Salim Vuria okwayo jo Kenya mondo chop kar rombgi kendo miyo jotuk Harambee Stars mijing'o e tugo mag CHAN machiegni chakore. Kanowuoyo kinde mane otimo limbe mare mar neno chal mar alap ma Kasarani gi Nyayo, Vuria olero ni ikruok oserumo kendo en gi geno ni Kenya, Uganda gi Tanzania biro bago tuke mag CHAN maber, mana kaka ranyisi bende motelo ne pinje adek gi bago tuke mag pinje Afrika higa mar 2027. Vuria
mane oten gi jagoro mongirore Elijah Mwangi bende nolimo paunde mag JKIA. Otiko mar donje tugo mokwongo e kind Kenya gi DRC Congo chieng' Jumapil to osenyiew morumo. We have good progress. You have seen the branding here in this stadium, the branding in Kasarani, and many of the things that relate to the tournament are now ready. And the teams have begun to arrive. I think we have several teams that are already in the country. And therefore, I want to assure Kenyans that this historic tournament is going to take place as planned, and all the preparations are on schedule. Even at the airport, we have a desk, we have a number of stewards and volunteers who speak several languages, basically also to guide our delegations, CAF delegations and visitors who will be coming here to watch the games. We also have a lounge for VIP delegation at the airport, and therefore we are not taking anything to chance. Team mar Harambee Stars dhi nyime gi timo ikruok margi motelo ne tuke mag CHAN machakore ayanga tarik 2 dwe manyien. Timno lokruoge adek nikech hinyruok mar jotugo kachiel gi bedo maonge mar jotugo masulwe Mohamed Bajaber, Edward Domondi, Brian Mishira gi Crispin Eramo okawo thuolo mag jotugo Swale Pamba, Brian Musa kachiel gi jatugo Mohamed Bajaber. Kenya nitiere pool A kamoting'o tim mar Morocco, DR Congo, Zambia gi Angola. Kanowuoyo gi jofwambo, kocha mar Harambee Stars Benny McCarthy nolero ni ikruok margi ni kare. Our home games away, so now playing back home with the fans, I think it's going to motivate us, and I'm sure we're going to perform. So again, we just want to tell all the Kenyans to come and support us, because on Sunday we're going to perform and we're going to do our best, and of course we're going to do everything to make sure that the trophy stays in Kenya. Whether it's CHAN, World Cup qualifiers, World Cup, any major tournament, you have 3-4 matches max. And bang' tieko tielo mar tuke mag wards e piem mar laro kombe Laik Foundation Super Tournament e kar chung' od bura ma Nyatike Migori, timbe manyocha ong'ado tiko koro ikore ne tielo mar Nyatike mangima machakore tarik 4 ma en chieng' wuok tich juma manyien. Timbe oriede groups ma A nyaka G ka gidhi rakore chakre tarik 4 nyaka tarik 12 dwe mar 8 ma ibiro go e final. Joloch e giko mar tugo go dhi yudo mich mar $100,000, uniform kod okombe. Namba 2 biro yudo $80,000 gi uniform, ka namba 3 biro yudo $70,000 gi uniform. Asmane kama weche nro mara ng'ich welo ka Nyasaye yot obiro kendo saa 3 kaontika gi Belinda Phillips nyar Gema Kala kaka jaloko marwa an kaka pile nyinga Trevor Umbija jandingo panga jonyakach dendo Umbija taya nyakuar guok ocha pesa wanere saa 3